Koro chenro mar gwelo aput moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC chalo kama dhi bedo gi digni bang' achiel kuom duond buche mag Azimio buogo mar dhi e doho. Duond bura mar National Liberal Party oramo ni jatendgi Augustus Muli emane oyier kod ombulu mathoth kod duond buche mag Azimio, kendo gikwedo okang' mar Junet Mohamed mar ODM ndiko ne karan mar Senate mar chwalo nying Koki Muli. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero nowachni. Chenro mar manyien mag IEBC chalo ka gima dhi muomore e bugo bang' duond bura mar National Liberal Party buogo dhi e doho poni riwruok mar Azimio ochwalo nying jambetre Koki Muli kaka jakanyo mar aput moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC. Kao twak kod jofwamb weche e bore Nairobi, jatend duond burano Augustus Muli mane ochwal nyinge kod Azimio chieng' ngeso ne karan mar od bura mar Senate mar chung' e logi e aput makamano oramo ni en emane oyiere kod Azimio bang' yudo ombulu 16 kuom ombulu duto 23 mag duond buche mag Azimio. I was given a certificate which has been shown here. We were given everything. We were given results from the polling station. The agents of Dr. Koki Muli signed that they have witnessed those results. And we left happy that finally they had spoken. Of course, my right is to go to court, but I'm counting on the parliament to do the right thing. And the right thing is all here, very well documented. Ne wadi e yiero tarik 20 kod auchiel Machakos kano semiwa notices magimoro marane otimo kaka owinjore. Daktari Augustus Muli, main party leader mar National Liberal Party, ne oloyo candidate mar Wiper Democratic Movement mar Stephen Kalonzo Musyoka. Wantiere gi documents kaka manyiso kaka yiero notim e yo mayanga. Koro wan gima ok wang'eyo ni to ere kaka IEBC nyalo timo yiero mami certificate kato Junet Mohamed gi Kalonzo dibet kamoro kato wacho ni koro ni yiero manutimo Machakos noendo ni ok en yiero magin gi yango. Ginyisi jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Junet Mohamed mondo chwal oboke moro amora manyiso jal mane oyier kod Azimio mopogore gi Augustus Muli. Ambassador Koki Muli mar Stephen Kalonzo Musyoka gi Junet oro nyinge bunge noyombi noyudo mana kura 7 kende kuom ji 23. Kura 16 nogone Daktari Augustus Muli. Omiyo wagombo ni kadibe ni wabedo nyiso ranyisi maber mar telo. Kik waber jok masik wacho kania ni sirikal masani en sirikal mar dictatorship to wan wawegi watimo the opposite. Koyo kod Augustus Muli osiemo speaker mar od bura Moses Wetangula kuom puodho Koki Muli mane ochwal nyinge kod Kalonzo kod Junet Mohamed kagi wacho ni Augustus Muli emane oyier kod ombulu e riwruok mar Azimio ma ok ambassador Koki Muli. To kamabor warito kawuono neno gima speaker dhi timo, wageno no dhi timo gima sheria dwaro. Koko timo kamano dwaro medong. Gwandruok e kind riwruok mar Azimio e wi jachung' margi e aput makamano koro buogo mar duoko piny speed mar gwelo commissioners manyien mag IEBC poni wach makamano odhi e doho. Mabiro kalure ni odiochieng' mogik mar chwalo nyinge jokanyo e aputno en chieng' tich 2 jumani kalure kod chik. Nyaka sani riwruok mar jogo kwan Ice Park, riwruok mar Okinde LSK, riwruok mar Ute Lamo kod komiti mochung'ne tayo duond buche e od bura PPLC kende ema osegolo ayanga nyinge mag jochung' magi kalure kod chik. Jachung' mar LSK en Caroline Kituku e kinde mar riwruok mar jogo kwan Ice Park to idhi chung'ne kod FCPA Andrew Tanui Kipkoech. Riwruok mar Ute Lamo idhi telne kod Nelson Makanda kachiel kod Fatma Saman ka duol mar PPLC to ne ochwalo nying Evans Misati kachiel gi Nicodemus Bore. E ote mane ochwal chieng' ngeso, Augustus Muli ne dhi chung' e lokwet jod bura mano kata Azimio. Kata kamano, Azimio kokalo kuom Kalonzo kod Junet Mohamed ne oloko chung' margi kendo chwalo nying Koki Muli ne karan mar od bura mar Senate. Duol mochung' ne chenro mag od bura PSC bende pok ogola yanga nying jochung' magi 2 kata odoko ni speaker mar od bura Moses Wetangula ne igeno mar chiwo ler chieng' wuok tich jumani. Chik manyien mar yiero mar 2024 en achiel kuom paro mag chik 9 mane ochwal kod komiti mar NADCO makelo lokruok e pacho kae. Kata kamano, poni ywaruok odhi nyime e wi paro mar chik mar yiero to odhi riwore kod paro mag chik 8 ma pod kumgi omoko e rot e od bura mamalo.
Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.